Ero kamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV odhiambo machielo majaber arwaki ni machiegni weche manyien mag ratil an kae Lydia Okeyo e weche manyien ma odhiambo ni kamano nyakora mogi daher mondo menyisi ni sud machiegni kamoro amora ma intie ni mar wan gi mathoth motenore kod mago mosetimore pacho ka odiochieng' mangima mago ting'o weche mag alam ma otim kiparo jopuonjre 21 manchano wito ngimagi e sikul ma Endarasha Nyeri kocha bang' masira mar mach wang'o odgi mar nindo. Ekoromogi magi to kod mamoko bende kamoting'o weche mag neno ni jo ohala ma Homa Bay obedo kod yote tayo ohala magi kotende kod gedo mar chiro mane sirikal osingo. Gin moko kuom weche ma waketo ka mondo ing'e ni to weche dhi nade Kenya ma tinende. Bende parne tielo mar ariyo wadhi bedo kod gavana mar kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayako ma bende wadhi wuoyo godo kotende kod weche mag chal mar Migori kod chenro mag dongruok ma osetimo sani koro higni 2 nyaka ne oganda jo Kenya wuoge yiero dwe mar 8 tarik 9 mar 2022. Geno mar jopiny bende osechopo. En wuon kama osetiyo mochope bende neno ka en gik minyalo kwan kod weche mamoko motende kod chenro ma ochano ne jo Migori e thuolo ma otiyo kapok ochopo yiero machielo mag 2027. Nyakora mogi gin weche morani wawuoye ka wadhi go mbaka kod Dr. Ochilo Ayako ma en gavana mar kaunti ma Migori e ratil odhiambo ma kawuono. Ka kamano mokwongo thuond weche. Mungu tunakumbuka wale ambao yuko Mungu kama farizi. Lamo ne obagi ne chunje jopuonjre manyocha macho nego Endarasha Academy kanyuola mamoko bende nigi achiedh nade mar manyo nyithindgi mapoko yudi. Tumerudi barabara kwa sababu hatuna otherwise, kwa sababu walikuwa wamesema watanunua hiyo kiwanja ndio wajenge, lakini tangu hiyo wakati hatujasikia kitu. Moheo igachiel bang' masira marach marapaya ne timore Center Malondiani. Johala mauso egenga paya pokodar. Koro sida mawan waka wadwani mondo terwa kocha mapiyo mondo wayudo kaka wayudo pi kaka nikech recho dak but pi recho kinyalo uso ka onge but pi. Idhi do ka olosnwa nyaka kama wanyalo time smoking, kama wanyalo time drying of the fish, preparing finger balls. Johand rech e chich rech manie boma ma Homa Bay dwani sirikal mamalo rure gi tieko gero chiro manyasani ni mar ohandgi sani digni. Machini ya koromogi mar yudo weche manyien adimba Elizabeth Otieno en jaloko mara odhiambo ma kawuono abro bedo kode chakruok nyaka giko mar weche manyien mag ratil. Kamoro moro ma intie nyatudri koda nambari 36000 kata e Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, YouTube en Ramogi TV Kenya bende nyakoromogi. Bende iluwo weche gi achiel kachiel kama intie no ka nie mbui ma kwano nigo. Opogore kod mano bende adwani mondo mianyisi ni inyalo oro na ote magi kotende kod twak modhi bedo godo kod gavana mar kaunti ma Migori kotende kod weche ma dier mondo mi apenje Eloi sama ang'wa chako twak mondo lere moko kuom gik ma samoro kin godo gi ng'eyo kotende kod chal mar kaunti ma Migori. Mago abro timo bang'e ka twak ochakore. Gikine ni to wadonjo weche manyien. Nyinga en George Bati. Piny owacho biro kawo ting' mar kar ik mar jopuonjre ma owito ngimagi kendo thiedho mago manoyudo hinyruok e masira mar mach manomuoch e skul mar primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri. Ma oyangi e nyasi mar rapar mar lamo manobagi ne jopuonjre 21 manowito ngimagi e masira no, kama sikunde ma pacho ka okwa mondo tim chenro makare mar tieko dhungruok e ute mag nindo ma jopuonjre tiyogo. Nyaka sani pok ong'ere kama jopuonjre maromo 48 manchoringo kata manchani skul no nitie. Ndalo adek bang' masira mar mach muoch kendo kelo lal mar jopuonjre 21 e skund primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri, nyasi mar alam mar rapar no bagi ne jopuonjre go. Tunaomba Mungu. Kuyo kod lit no kwa lwasi e kinde lamo makamano manoyore gi jonyuol, jotelo mag sirikal kod jotend siasa mawuok e alwora no. Skunde ma pacho kama idakio kwa mondo mi oket chenro makare mar tieko dhugruok e ute nindo ma jopuonjre tiyo godo, ka jotend skunde bende okwa mondo mi kik kaw nyithindo ma kwan gi oheo kuonde nindo mantiere skunde gi kaka yor kwepo midhiero machal kod ma. Tunalala usingizi mnono kweli tukiona mambo haya. Government get serious and all of us let's get serious. Oyangore ni piny owacho biro kawo ting' mar thiedho nyithindo manoyudo hinyruok e masira makamano kendo kawo ting' mar iko jopuonjre manowito ngimagi. Masani ringre gi okan e kar kano ringre ma Narumoru level 4. We have teams on the ground
We have the emergency disaster preparedness and response team. We have the counselors or the mental health and psychosocial support. We have forensics teams on the ground, and they are supporting in every way. But it is the aim of the government to see that we have been able to account for all the victims. Itachukua muda, lakini tutavumilia na tuwe na hiyo process. For what reason did the people of Kenya elect us? It is to be there for them, not only in times of fun and jumping up and down, but even in times, critical times like this. Archbishop mar kanisa Jokopere Bade Manyeri Anthony Muheria okoganda mondo mi obed kanyakla kendo lamne familia ma owito nyithindgi masirano. Kabende okoganda mondo mi omed lamo ne skund primar ma Hillside in Russia. When tragedy strikes is a moment of unity. It's a moment that we seek solidarity. It is a moment we should come together around our brothers and sisters. I would ask you kindly this Sunday, every single Kenyan, wherever you are and praying, that you may pray for these young ones. You may pray for their families. Opoyo pinyo wacho kuom sinani ma osekete wachne nyaka ne masirani timre. Kabende okwayo jonyuol ma nyithindgi no otony majno mondo mi oter nyithindogo ir johocho kaluwore gi pek mar masirano mano kelonegi buok mapek. We thank all the agencies that have come out. We thank the government for its swift action in trying to address the issue. But we also appeal to the parents, in spite of the shock and trauma that you have experienced, please heed to the call of the government. Many parents pick their children from Hillside but have not yet informed them, and so there are some unaccounted children, and it's only fair that for the sake of peace of mind, if you picked your child, just call. Nyakasane, jopuonjre makwangi romo 48 poko yangore kama nitiere. Kaosuro ni jonyuol mag jopuonjre sekond nyiri ma Isiolo koro dwaro ni tend sikul no chiw ler mathoth kotenore kod mach manyowango kar nindo mar jopuonjre kendo kelo lal. Jonyuol bura ne ogudore e rangach mar sikul no chakre otieno kendo nyaka okinyi ma kawuono kane gidwaro ni mondo oyawnegi mondo gidonji gi res nyithindgi. Majno nyomuoch e od nindo moting'o jopuonjre 135 ka kuom hawi maber jopuonjrego ne oriko dhi nyime kod somo e klas e kinde mar masirano. Shule ilipatwa na mkasa last night na imekuwa mambo mbaya. Shule imekuwa gutted down, one dormitory ya form 1 ambayo ina contain watoto kama 135. As for now, ile kitu inasemekana hakuna wale wameumia, but we are still to wait for the official confirmation from the school and police. But nimevisit the scene, kukombaya yote, everything is gutted down. The whole dormitory is down, everything what was inside is down. This is our school just here in town. Na zile ziko ndani kama ni moto kama hiyo ingetokea, what would have happened? Sasa hapa tuko town, karibu headquarters, moto ipatikani. Kwa hivyo tunaomba county ya Isiolo, mambo ya emergency response ichukuliwa hatua. Hatutaki watoto wetu waendelee kuumia. Juzi tumeona wale wameumia kule Nyeri. So hata ni Mungu amesaidia tu, hata hawa tungesikia wamechomeka. Jakomari ruok mar jopuonje sikunde mag primar Kepshai County ma Migori David Okelo dwaro mondo piny owacho ka okalo kuom migawo mar somo medo omenda ne piny owacho kata ma piny owacho chulo ne jopuonjre sikunde mag junior secondary kod jopuonjre manitiere e grade mar 1 nyaka mar 6. Okelo wacho ni jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikundego nikech omenda ma piny owacho chulo ne jopuonjre tin to ngima to oseidho. Okoni ber ka omenda ma ichiwo ne jopuonjre mag junior secondary oter malo nyaka Sh22,000 kowuok Sh15,000 ma ichiwo gi thuolo ni. Okelo wacho ni kata mana omenda ma ichwalo ne jopuonjre manitiere grade mokwongo nyaka mar 6 bende ni piny kendo ber ka imedogi. Kaka mar jo senior schools kuom nyathi chulo gin Sh22,000 gi wiye moko matin kanyo, to JS at JS level podi chulo 15 per year. Junior school
and the senior school management mari biro bedo machale kendo kata sani ochalre. Koro wabiro kwayo ni with the time wanyalo kwayo the ministry mondo ogolnwa sendi ma ichulo 15,000 per child at JS level, primary level. Gi mondo gi yie giteruna no bed machalre gi secondary, junior, senior secondary school michule 22,000 gi wiye ne kuom nyathi ka nyathi. Paro ni mano biro miyo watich mayot grade 1 to grade 6 wan gi pek kabisa sendino. Makaber to onego mede tako nyalo dhi to but around 5,000 per child kanyalre. Mano nyalo konyo heads of institution mondo wa manage the schools e yo makare. Gedo mar tesend obila ma Chega dhi rumo e dweche 6 mabiro ka bendo yangore ni chenro mar chiero kata chenro mar puodho obila magayo kuo mag jamni e tong' bende oserumo. Ma en ote ma ochiw kod jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir molero mano kendo wacho ni mano dhi bedo achiel kuom yore mag jiwo arita kwe e tong' mag sub counties adek kamoting'o Kisumu East, Aldai kod Muhoroni ka gitwa kod bang' bedo gi romo mar jiwo weche mag arita e kind tong' mag sub county adego. Jodito e sekta mar arita kaachiel kod jotend siasa e alworano opuodho chugo aput mar dhi medo menyo weche mag kethruok mag arita. Marian Keitany, jaod bura ma Aldai, okwayo migawo mar arita kod apisa mamoko marito kata apisa marito le mag bunge KWS mondo miyo chwalo omenda mag jiwo weche mag arita e bunge mathothne jomaundu thoro pondoe. Sana kitambo sana ikiendelea hivyo hii wizi wa ng'ombe. Kuna watu ambao wamekuwa na ukosefu ya ng'ombe kwa sababu ya wizi. The task force which I think is going to start its work immediately to come up with a border committee. This border committee, I think their work will be to hold meetings, the cross-border meetings, so that we have got a dialogue. In less than 3 months, we shall have the Chiga police station finalized. It's being built right now. One of the major, one of the departments that we have planned for is the anti-stock theft unit. So there is that one has been approved also by the Inspector General. The participation of the people, as we have envisaged, will really be very, very important in this particular undertaking, and it will not be business as usual. Nyakoromogi odani aduoki kendo e weche mag masira manchano timore e sikul mar Hillside Endarasha Nyeri. Kama familia mag anyuola mag nyithindo manyowito ngimagi e mach e skund primar ma Hillside Endarasha Academy pod kuyo mako kamoko nyaka sani pok ong'eyo kama nyithindgi nitie. Magi timore e kinde familia moko igeno ni kiny nochop e od thieth mar yango familia kata nyithindgi bang' kosetim bero ne ringre jopuonjre manyo oseyudi e masirano. Familia anyuola kod osiepe mag Kelvin Kafogo, japuonjre mar grade mar 7 e sikund Hillside Endarasha Academy, man achiel kuom nyithindo mapok oyangi kama nitiere. Wuon Kelvin Jogu, Simon Jogu Kafogo, machunye lit kaloso kendo chiwo chal mar familia no kane kendo lero ni ngimagi kech gi sani yare nyocha giyud lipot mar mach e sikunno. Hatujui kwenye hako mpaka saa hii. Watu wanitembelea kunifariji na tuko na shida sana. Kwanza mimi kupoteza mtoto wangu na die firstborn wangu na ako na miaka 13. Gik mar manyo kama wuodgi Kelvin nitiere Emma Sande kaen kod gendo ni chieng' moro wang'ene miye nyathine kangima. Kata kamano odhi bede kanyakla mag jok madhi rango duoko mag nonro mag DNA makiny wuok tich itimo hospital Manoru Moru. Tunasikia ushugu mwingi sana kama mimi mzazi kupoteza mtoto wangu, na mimi nilikuwa nimepeleka mtoto wangu shule ili akasome apate elimu na jifuga kula na kunywa ndio nipate pesa ya kumlipia school fees. DCI wanatuambia tuende kesho Madi huko na Rumoro ndio tushukuliwe shebesha za damu na hiyo sijui sample za DNA ndio tufanyiwe DNA. Watoto wameshomeka vinye, hauwezi jua mtoto wako. Oganda mani uchope alama ne kod penjo mathoth mar gima ne otimore momiyo nyithindo matindo
owito ngimagi ka moko to pod imanyo mar chiwo hoch mar geno, kata obed ni geno dhi kaduono. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawasuda ne Joan Rech e chich rech manitiere boma ma Homa Bay ogolo ywak ewi orach mar chirono magiwacho ni mono gitayo tijegi kaka winjore kakoro gidwaro mondo piny owacho mamalo oru chenro mar tieko gedo mar chiro mar rech manyasani ma gedo mare dhi nyime e bomano e nengo mar milion 300. Jafumbo mar Walia Beach ne kod ler. Piny owacho mamalo ne ochako chenro mar gero chich rech manyasani e boma ma Homa Bay nengo mar milion 300. Chiro makagedo mar obiro tieki biro kelo fungruok maduong' ne joan rech mathoth ma bende osebedo kagolo ywak margi rach mar chiro masani koro gitiye. Juma mokalo e kinde ma jatend piny William Ruto ne otimo limbe kaunti ni, achiel kuom chenro mag dongruok mane ochuoyo wang'e en gedo mar chiro makamano mane okoni gedo mar ibitieki kapok dwe mar 12 higani oromo. Wamekuja na nimekuja kuangalia hiyo kazi na nimeridhika. Kabla ya Disemba mimi nitakuja kufungua hiyo fish market. Tutaweka cold rooms ndio samaki yenu isiwe inaharibika. Boma ma Homa Bay ni kod chich rech maduong' ma joan rech mathoth osebedo katiye. Kata kamano johala go osebedo kaywago rach mar chirono magiwacho ni ochido kendo ok ber kod uso rech nikech chunogi mondo gipedh rech e lo. Gino mabende odhi ataro gi chike mag ler kagiwacho ni gedo mar chich rech masani koro piny owacho mamalo timono biro kelo nigi fungruok maduong'. Ionge kabisa kata ka kwalok ne customer rech, koro customer neno ni rech olil. Koro sida ma wan wadwa ni mondo terwa kocha mapiyo mondo wayud kaka wayudo pi kaka nikech rech odak but pi, rech ok inyalo uso ka onge but pi. Koro kar puko yugi be samoro chandowa nikech kacha samoro dung ka gigo osebedo mang'eny. Koro koterwa nam koro wayudo thuolo kaka wawito takago nikech nitie benye miluongo na chuth ne chamogi piyo piyo. Aneno ka en chiro maber kendo amor kode kabisa. To ne wagombo ni mondo wadhi kono kech kar ka tin to be obor gi nam koro chandowa. Johala go wacho ni chiro masani koro gitieno bende tin ka opim kod kwan johala mathoth matiyo kanyo kendo ma osenyo gi e chenro mopogore magitimo ka gikwayo jatend piny William Ruto mondo chop singo mane oketo mar tieko gedo mar chirono kapok higani orumo mondo giyud konyruok. Kar kae wantiere kama diny kane wan e dho nam chon to nwanyalo ng'eyo price kaka rech ne nyalo ringo. To sani ka wan kar kae janam biro go rech mana kaka ene mohero. Kuche en kumoro maduong' mwadhi yudo kama wanyalo momena. Chiro manyasani ma koro piny owacho mamalo gerono biro bedo kod kuonde ma opogore ma biro konyo joan rech kama oting'o kar kano rech mondo kik kethre, kuonde mag chwero rech, kuonde mag uso e kinde mamoko ma johala go wacho ni ok oyudre e chiro masani koro gitiyeno. Tido ni modern market ka wadar wadhi to hygiene dhi improve nikech wadhi loso rech standard moro ma step ka step mar fish processing dhi timore kama itime scaling, filleting, makoro rech waduto wadhi timonegi value addition. Idhi do ka olosnwa nyaka kama wanyalo time smoking, kama wanyalo time drying of the fish, preparing finger balls, fish skewers, fish samosas wanyalo loso kanyo. Gedo mar chich rech manyasani ma piny owacho mamalo timo e boma ma Homa Bay kaendi geno nitie ni biro konyo joan rech gi eki ma osebedo ka use lose marach mokalo ka gidwa ni mondo piny owacho ru gedo machiro no endo mondo giyud konyruok. Walia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV gi thuolo ni orani mondo wakaw yweyo marwa mokwongo gi e kinde ni. Aneno ka Frederick Abia Nyong'o wacho ni chunye onyosore kaluwore kod gima jonyuol kale kaluwore gi tho mar nyithindo ma e masira mar mach e Ndarasha gwenge Manyeri. Joyomba Pat Gweng' wacho ni Ramogi TV ler sidang'. Makamu wacho ni director mar broad based government Western Kenya region wacho ni okwayo bishobe mag Kenya mondo mi omed lamo wi masiche mag sikunde kaachiel kod mag apaya ma odwa medore thuolo ni nyako Ramogi. Mago gin moko kuom ote ma iseorona gi kinde ni. Bang' thuolo machuok kende to wabiro adugo ka kod weche mamoko kama oting'o weche mag tuke. Aneno ka wendo mara osedonjo ka kendo obiro bedo kod gi twak. Aneno ka director mochung'ne weche mag tudruok e kaunti ma Migori Oguda Kayesu Woodlord Vicus Milkios Mesias osedonjo ene ma biro ka kod governor kisenene to ng'eni koro wendo nitiere omiyo kasenene kama to ng'eni wendo nitie obiro bedo gi twak. To kapok twak obiro wadhi e yweyo wayud weche mamoko modong' kaso wadonje twak. Kik idhi mabor. Ma en Ramogi TV.
Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. On today's episode of Champions of Change, we visit Jenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Champo game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twende hivi tubet. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLBA 671. Machiegni kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien. Masira manotimore Londiani e kaunti ma Kericho dwe mar auchiel higa mokalo ne onyiso ni thoth johala maloko machiegni kod apeyni keto ngimagi kamarach e kinde ma masira otimore. Kata obedo ni bang' masirano jotelo ne ochiwo singo mar gero chiro manyien Londiani, nyaka sani singono pok ochopi, ma nyiso ni ngima johala pod ni kamarach poni masira machielo nyalo timore. Londiani, achiel kuom bombe mayudore e kaunti ma Kericho, ne ochakore kaluwore kod ohala mar aswekra ka thoth johala maka ochuore bath ndara ka gigeto jowuoth madhi e bombe kaka Kericho, Muhoroni, to kata mana mago morie Kisumu kod bombe mamoko makaluo kod Imbo mar Kenya. Tarik 30 dwe mar auchiel higa 2023, dho oganda ma Londiani ne omoko kaluwore kod masira mar apaya manong'ado machuok ngima ji 52. Masira manonyiso kaka johala maka bende ngimagi nitie kamarach poni masira otuch apoya. Higa achiel gi dweche 2 bang' masirano, waduogo Londiani mar ng'eyo ka bende singo mar golo johala e andaki mar tho kendo gero negi chiro oko mar apayano osechopi. Mawaromogo nyiso ni onge gima osetim. Mana kaka johala ne tiyo motelo ne masira, e kaka pod gin geng apaya ometni, ji manyo bundich, to kod kaka ginyalo konyore. Okinyi mang'ich, Miriam kod Gladys Gadhoni donjo e tich ka gibulo oduma mondo giyud kaka de gikonyre. Miriam en achiel kuom ji manoneno kaka masirano notimore, kendo koni duogone ka en mana mar menyo. Tumerudi barabara kwa sababu hatuna otherwise, kwa sababu hata wakati huo mwingine walitupromise ati watatutengea mahali ya kuwa tukifanyia biashara, lakini hatujapata. Na sasa hatuwezi kaa nyumbani kwa sababu mashida ni mingi sana.
Sasa inabidi tukuje tu bado hapa barabara. Kila mtu alifika hapa na alitaja kitu. Na walisema watajenga soko na watajenga hapa karibu, watajenga karibu na kwa mafuta. Kwa sababu walikuwa wamesema watanunua hiyo kiwanja ndio wajenge. Lakini tangu hiyo wakati hatujasikia kitu. Usingoje tu accident yote imefanyika kila mahali, mnaenda mnapeana promise, alafu mnatoka mkiendanga. Tunaomba sana, si tukiwa wakaaji wa Junction, wana biashara, mtufanyie vile mumepromise kwa sababu tuko na shida. Joseph Ndungu ma en jariembo mar boda paro kaka masirano notimore kendo nyiso kaka lith lwetene ariyo ne ochote kinde manoreso joma ne ohinyore e masirano. Nilifinywa pale nikiamushia watu lori venye walikuwa wamefinywa. Na mimi sikuona kitu hata chochote. Na hivi vidole yangu ilikatwa ikiwa mbili namna hiyo. Na sikuona hata ndururu hata chochote mimi. Kwenda kuandikisha huko mimi naambia ati mimi niko sawa na vidole yangu ilienda vidole mbili. Gikoni kato bedo ni bang' masirano jotelo mopogore opogore manochopo kanyo nogolo negi singo mar loko ngimagi. Nyaka sani pod en mana rito. Soko na biashara ya recharecha itaondolewa kutoka road reserve, ipelekwe kando kidogo, tujenge masoko yenye tunaweza kusaidia watu wetu waendelee na biashara, na wale wanapita barabara wakuwe na njia ya barabara ya kuingia kwa soko. Mimi niko tayari kama governor tutoe pesa ya emergency tununue shamba hapa, na sisi kama county we will have done our part ya kupeana shamba na kutafuta pesa kidogo tuchenge ka market na kasoko hapa. Kanyaka sani johala malondiani koni gik manosingine gi pok gineno. Penjo eni to diponi osebet kit jotelo marumo wang' jopiny kod singo ma ok chopi e kinde ma masiro jukogi. George Bati, Ramogi TV. Kawasuri nyakura mogi wadonjo weche mag tuke kama Eliud Magut ka achiel kod Cynthia Jerotich e jaloch ng'we kinda mag Nairobi City Marathon manobagi chuny boma ma Nairobi okinyi ma kawuono. Eliud Magut noloyo ng'we kinda mar joma yawuoyi bang' ringo kuom seche 2 dakika 9 gi nyiriri 47. Josphat Bet gi Emmanuel Sikuku notieke thuolo mar 2 gi mar 3 kaka luoreno. Cynthia Jerotich notieke thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeini bang' ringo kuom seche 2 dakika 28 gi nyiriri 2. Liliane Chebi notieke thuolo mar 2 ka Peris Jerono nokawo thuolo mar 3. Robert Kiprop gi Marion Kibor notieko e thuolo mokwongo e kidieny mag yawuoyi gi nyiri e ng'we mag kilomita 21 ka Amos Kipkemoi gi Edna Kibiwot notieko kendo norieny e ng'we mag kilomita 10. Sajili pale na basi wanatimka katika njia ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kumbuka kwamba kuna zile water points ama vituo vya maji ambavyo kwamba wanariadha basi wakifika pale, kama wanariadha na hisi kuweza kupunguza kidogo lile jekejeke, basi wanapiga tama la maji. First coming in at 42 kilometers. She is doing a great time. 2 minutes and counting down, 27 seconds. She is doing Ladies and gentlemen, and the winner. Way to go, and she's in. A round of applause, ladies. That is Riwruok mar tayo tuke mag rugby pachoka Kenya Rugby Union okwanyo jotugo kowuok e kor gwenge duto ma pachoka mar loso ayanga tim Kenya jotugo ma yawuoyi ma higni piny 18. Chenrono mane ochaki dweche 4 mokalo norumo ayanga alap mar RFUEA Grounds Nairobi ka jotugo maromo 30 okwany kind jotugo maromo 240. Timno ma okwany biro kawo ting' mar ting'o nying Kenya e tuke mag rowere. Kocha mar tim Kenya jotugo ma higni piny 18 Paul Odera olero ni okang' makama en mar rango kaka Kenya nyalo bedo kod jotugo ma hikgi kata e kinde ma higni mabiro. Jogo ma kwany biro tugo tuke mag osiep gi pinje mamoko kaka yor yudo lony gi gero mich margi. So what we're looking to do is we want to choose 60 players. So that's 4 in every position. Put the team together and hopefully either organize a friendly match probably against our neighbors Uganda, or the ultimate plan is to take the team down to South Africa for a tour, training tour, and then also play some matches there. And then that way we can build on that. Mane gi chakruok bedo gi giko mare mane makelo giko mar weche manyien mag Ratil odhiambo ma kawuono nyakwara mogiro kamano kuom kete Ramogi TV kendo yiero Ramogi TV ne weche manyien adwana kaw iweyo ka duogo
to wadhi donje twak mar ratil. Gavana ma Migori Dr. Ochilo Ayako osedonjo studio ka kendo mana bang' thuolo machuok kende bang' yueyoni to waduoka kod twak. Jaloko maro osebedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Waromo e twak mar ratil mana bang' nyiriri machuok. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikuwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chunybo mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kodaore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayangu ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyuni weche mama kongimani. Job instruction. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Ngima ma ichiko gi gik ma ji ohero, jolupgi kod uma ma ji yudo e mbui. Kokidwar pichana chwan kedhi. Rom gi miyo moro ma chunye chandore nikech uma, to olokore misumba e mbui. Jogo kia gik ma pusga. Jogo kia nan ga mama di mama. To nyare oting'o ting' mapek nikech gik mane otimore chon. Mama na en socialite. E piny ma pach ji ni e mbui seche te. Sabed maber ago i picha. Ado posti ka uono. Be miyoni biro fwenyo nengo mar ngima madier kapok sa odeko ahinya. Biro fula nikech anima. Scholarship mo ueno. Ngama nani? Koke ma fans magana. Ne sigand miyo gi nyare manyagore kod ngima ka gidwaro hera kod ng'eyo. Ne sulwe e Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Erokamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV thuolo mane wasingo mar bedo kod twak mar ratil odhiambo ma kawuono. Kuom thuolo mokwongo nyakora mogi ratil ka bedo kod gavana mar kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayako mondo wagoye kode mbaka ratil. Wang'eni to Migori ka wakete ratil oringo nade. Mane momiyo amor mar bedo kod gavana Dr. Ochilo Ayako moyudo thuolo mar bire studio mar Ramogi TV Jumapil ma kawuono. Jumapil nyakora mogi mar dwe ndalo 8 dwe mar 9 2024 en koro higni 2 nyaka no ganda jo Kenya wuoge yiero geno ne nitiere geno pod nitie to kata mana bang'e no bende geno pod bro medo betie. Mane momiyo dhiambo ni yina mondo arwak machiegni gavana ma Migori Daktari machiegni ahinya Ramogi TV ratil ma kawuono. Erokamano Bati, amora ahinya mondo wambek kendo wago kodi mbaka mag jo Kenya mag jo Migori kendo amora ahinya gi Ramogi TV kata Ramogi Radio nikech waj jok mogone gi ombulu jogo mogonwa ombulu ka wabire TV kata radio to gitudore kodwa kendo ging'eyo tich mwawacho ni watimo negi ka nitiere to moro to kar tono warucho maler kata wayango maber mondo jogo maweg piny maweg pesa maweg sirikal ng'eyo ni to watiyo nade. Erokamano gavana. Wachaka ni to sani koro wacho ni en higni 2 nyaka ne oganda jo Kenya wuoge yiero Nyasaye nomiyo thuolo kalo kuom jopiny mondo utagi e yore mag mako negi kombe mag telo. Nyaka gie sani Migori osedhi nade higni 2 gi minyalo wacho ni Bati an kang'iye to Migori chal kama to geno mari ka chieng' moro ni wuoge telo bang' tiek thuolo mari mar telo. Inyalo gombo ni Migori obed kama chalo nade nikech nitiere kama ne yude to nitiere imbede siso ma in godo kaka jatelo. Ni chieng' moro koponi awuok to mae kama dwani Migori obedie. Erokamano Bati, dawach ni Migori County dhi maber, odhi adhiya maber nikech en achiel kuom pinje ma Nyasaye ochweyo kendo momiyo jok modak kanyo. To Nyasaye ok wit joge kendo ok owe joge, pok owitowa kaka jo Migori, omiyo amor gi Nyasaye, amor gi jo Migori. Adwa wacho ni yiero mokadhe 2002 dwe mar 8 ne okan kenda moyiera noyier kombe 6 manigone gi ombulu duto nogone ker ma Kenya en bende tich ne nyaka bed Migori nogone gavana maenan tich na bende nyaka bede Migori nogone jogo machung'nwa e ute bura mopogore opogore senator wango women rep wango mano National Assembly member wan gi members mag National Assembly 8 to kendo wan gi members ma biro ei county mago duto nogene gi ombulu to waduto manogono ombulu watiyo Migori county wate. Koro anyalo mana wuoyo matime Migori county kata ma wajuko gi jatich machielo mabendo yier ni mondo watigo. Amor kuom chiwo report ni Migori County ma wan go sani gima iluongo ni ywaruok mar siasa dok piny. Adieri nitiere jok molap gi ndong ne kombe mwabede gi mano ratich gi kendo en ratich jopiny mondo bende obed gi ng'ama giluongo ni alternative. To kang'iyo kinde ma kane pok abedo gavana ne nitiere yawuoyi kata nyiri matindo ma iluongo ni Sangwenya mane thoro rodha ji kopo ni in gi paro mopogore gi paro ma jal mokwagi ni goji no wacho. Koro e yor jok magoji aoyaego mago ne watieko ji te nigi thuolo mar chiwo pachgi kendo mar dak kaka jo Migori. Tiende ni Migori mar ji te ok en mar ng'ata achiel mong'eyo emowacho kende ne moloro. Migori ma wan go sama kora lose ni aneno ka nitiere services kata tich mosechako dhi nyime mane nigi ng'ikruok. Achiel kuom tije mane nigi ng'ikruok ne en wach yudo pi maliw minyalo tigo e ot e kuonde ma iluongo ni municipalities kata township kama iluongo ni Rongo miluongo na Wendo mago municipalities miluongo ni Migori gi Kihancha. Kuonde go duto e higni 2 mwasebede ofis gi watemo timo sinani watemo timo kinda mondo pi maler obi ne jodak kuonde go. Ei gwenge kuonde ma ji aye kidhi alwor Manyatike
aluor kata Manyatika kidhi e wards waduto Kachieng, Kanyasa, North Kadem, Makalda, Kanyarwanda, Kaler, Miuru, kuonde go duto gi ka koth watemo kunyo pige mang'eny kaka county kendo watemo riwore gi jogo makonyowa miluongo ni partners, development partners kaka FAO. Watemo loso pi mang'eny kidhi kuro tibro yudo ka ikaw Kachieng no Kanyasa kende wan gi boreholes 6 ma wakunyo kuro. Kibiro e dho nam no kidhi kata mana e West Kanyamkago kuma seche moko oro ng'eny bende wan gi boreholes buora. Kibiro North Kanyamkago mago ni e Uriri, to kendo kibiro kuonde machalo Central Kanyamkago to ok wawe chien Awendo gi Rongo nikech wadwaro ni ka watieko tamwa to thoth ji ni machiegni gi pi mineno ma onge ni kidhi kata Suna West. Suna West, Wasweta tu, Wasimbete, Wiga, Orubaragana to kendo gi kuonde mamoko e Suna West kanyo ibro yudo ka watemo choro pi maler ni kidhi e pinje wa mag Kuria be ok wawe chien. So gima watimo en lengo mara sani to kendo en lengo mara ni kawe tich to Migori odongo mbas. Kae ni dara mar pi to jo Migori ma kuonde ka kuonde gibed kata ma Suna East oyudo pi, gibed ma Suna West oyudo pi, ma Awendo gi Rongo watemo timo kama nikech pi en gima ber ahinya. Kana adonjo e ofis na yudo ka wach pi no chendo to wach pi no ene mokelo asara kata dok chien ahinya kuom wakeini. In gi nyathi ma wuoyi, in gi nyathi ma nyako ma Mbese. Ma wuoyi iketo dhi skul, ma nyako iketo no dhi kulo, iketo no duogo tedo, aeto kang' duogo mar penj to nyako rem. Kaling' matin ni to japeng' moro oneno berne to kawe kapod otin, kapod ok onyal yudo tich. Aeto ngima ne chwe go kor gi kanyo kata ng'ukore gi kanyo. Omiyo maduong' ni wadwaro ni kawuok e tich e yor pi thoth ji kata 70 ewi 100 oyudo pi maliw. Kawuok e tich ka kura tieko adwaro ni thoth ji oyudo barabara. Nitiere barabara ma wan go mar lam to yudo tek nikech pesa mikete ng'eny, to nitiere kuonde mang'eny ma mondo iya loka ni dhi loka cha ok inyal chopo nikech onge daraja. Wasemapa daraje ma dwarore Migori County gi kuonde midwarogie. Koro waketo higa ka higa ma kineno kalatese gi kanyisi culvert aila mwaketo miluongo ni box culvert. Yes. Wadwaro ni mondo tudruok loka ni gi loka cha bedo mayot, kendo wadwaro ni barabeche mwayawogi ka wayawogi to wamedo maintain gi mondo wuoth obed mayom. Ka waweyo mago duto te daher ni ka atieko tich na mar governor nikech barabara to aseyawo mang'eny gi box culvert, pod amedo mana manyo pesa mondo machine mane wang'iewo gi wayud kaka wakete fuel mondo wamed loso barabara. Kogik kar thieth daher mar gombo nikech adonji ofis ka ondike kalatas ni wan gi level 4 hospitals ei Migori County, wan gi level 3. Kidhi ng'iyo osuptal miluongo ni level 4 ken level 4 mar adieri. E sub county ka sub county aboro ma wan go gi owinjo wabed gi level 4 hospitals. Kidhi kaka kanyocha donjo iyudo ka mar Awendo en mana gima Thembo, kidhi ma Uriri Thembo, kidhi ma Suna East Thembo, ma Suna West go Thembo, kidhi ma Nyatike Thembo, kibiro ma Kuria go Thembo. Kibiro e miluongo ni level 5 mar referral ni ne onge gimoro amora. Agombo ni katieko tich e higni 10 maneno kadhi tieko ni te yor thieth wabedo go osuptal ma gik mane osuptal go tiyo te, obed pi mane osuptal, obed ward, obed yath, obed jok mathietho kanyo tiyo te, kendo modak kanyo nikech e alap ma ji tuore onge mor to kendo onge nweng'o. Koro yor thieth kanyo wasechako kendo kibiro wan gi lokruok malach ahinya. Ma kata juma mokadho nyocha
yawo dispensaries manyien. Nyocha juma mokalo yawo gi 9, juma ni badok yawo 9 mondo thieth obed machiegni ne jopiny mine omed nyuol nikech Nyasaye nowacho e kar chakruok cha ma iwacho ni Genesis 29 ni nyuolre uru pong'o piny. Kik jo Migori wach ni gavana gi ema nomono gi pong'o piny, ji nyuol to tho. Adwaro ni adhi e polo tok ma kasana ugik. Koro adwa gero kuonde thieth ma kinyalo rese ngima to resa ngima jogewa mantiere kanyo, kik ng'ato maka richo. Kibiro e yor somo ma kisekadho somo mar rawere ma pod diedo gi kanyo, nyithindo matindo miluongo ni ECD gi, owinjo bede adwar sirikal maduong'. To an gavana mor ni waduogo basari ne onge e thuolo ma nakwa ombulu. Waduogo basari kendo watemo poge. Wapogo basari ne jok madhi e secondary school, jok madhi e technical, jok madhi e tertiary institutions including university, kendo wapogo basari ne jok madhi e vocational training centers. Nikech en tichwa ok mana gero gima inyalo siemo ni macha gero barabara, ni macha gero osuptal, kata macha gero ofis. Dhano e migero, nikech dhano ema tiyo gi gik migerogo. Ka jo Migori County dang' bang' higni 10 wachnegi ni gero barabara, to kimiyo rawere makinde Gen Z gi e thuolo mondo tiegre mondo medre, to gik mitimogo kayiem. Koro wan bende waketo pes jo Migori County e jiwo kata siro o miyo rawere kinde mondo gin bende gimedre, gibed jogo manyalo chung' kendgi gi tiendgi gi nweng'ogi, ma ginibed gi jogegi, kendo thuolo machielo ginibed jotelo. Thoth ji mowenwa e kaunti ni mondo wager gin jogo mae udi kata anyuola modhier, to kendo gin jogo ma samoro ne ok oyudo grade mamalo. To ing'eni ngima iyudo grade mamalo, iyudo grade matpiny, to maduong' ni ngima owinji bed ng'ama nigi nweng'one mochung' e gigene, nikech kwecho kelo wich kuot, kendo kwecho en anjao ma ok wadwa ni jo Migori County obed jo kwecho kendo jo anjao. Nitie rawere matindo manyaka mi kinde ngima mana kaka nomiwa wan ma wantiere ni. Koro ageno ni katieko otija maumia ni, yes, to e vocational training centers ma Migori, training kata ng'ato obede saloon, obed technician, obed plumber, obed ng'ama nyalo timo catering gite, jo Migori County matindo mang'eny oyud mano, nikech services mineno mag saloon, mag plumbing gi gin tiere. Kendo kata kama wabede wan kodi ni, ang'eni juma ka juma nyaka idhi bwany tiki. Aneno kiler kendo sani debed ni ino singili, to ka jaber moro kodi kamoro ka to koni ng'ama losi kama, kori nyalo nyise ni adhi barber shop makama, ori nyalo nyise ne jaber madak goyo te mang'iya. So thuolo go nitie, to en tich county government mondo otieg jok matindo mondo gibed ebo kelo nweng'o to kendo chiwo services. Mago ing'eyo ni ok ni wadhi ndike tich. Ng'ano wuon dhi bedo ng'ama yuto. Gimiluongo ni drivers license miriambogo or riders license gite, mago be nyaka waket kaka wakonyo. Daher ni katieko higni 10 nayudo Migori County ka nitie pogruok mang'eny, kendo ne nitie pogruok mang'eny matek, ok mar josiasa malaro gik moko. Nayudo ka nitiere pogruok kaka ne ji winjo ni gibedo treated, kata kaka ne giwinjo ni gibedo handle. E sirikal mabede kadhi mbele, adwaro na wuogi office ka jo Migori County winjo ni gin jo Migori County ma ok okwedi, moher, ma ok opogi nikech dhoutgi kata nyuolagi kata kitgi. Adwaro Migori County, agombo Migori County mwariwore kaka jo county duto. Maduong' tadwaro Migori County ma sirikal mare tiyo maonge mibadhi, to kendo jotich ma watiyogo kanyakla mane magwelo kata ondike thuolo matiyo, gibed jotich man gi gombo gi ilo mar tiyo ne jopiny.
nikech pinyno en mar jopiny, pesa mitiyogo en mar jopiny. To kata an kaka jatich masani gi jotich mondikago, wabro tiyo ei ofis thuolo matin, to ngimawa ng'enyne wan jopiny ma ok tiyo offices go, mageno ni jogo matiyo offices go odewa kendo tiyo gi mwanduwa to gi kinde mwamiyogi e yo makare. Koro agombo ni bed gi Migori County sirikal ma jotich odewo jok ma gitiyonegi, jotich otiyo gi luor ahinya, gi mor kendo gi ng'eyogi maber ne jok ma gitiyonegi, kochakore kuoma. Erokamano nya gavana. Nyakora mogi kiwinjo ka gavana oloso kuom gik mathoth ma okete sirikal mamwalo. Moko kuom gi dwaro tudruok e kinde kod sirikal mamalo mondo gitimre yo makare, ma oting'o pesa mawuok e sirikal mamalo kadhi ne counties mondo chop dwaro mar oganda. Gavana, iwuoye wach mar osiptende, wacho ni juma mokalo ni nyia osiptende dispensaries mar Maboro, kendo pod in gi geno mani juma machakore ni dhi yawo mamoko kendo. Jomoko samoro winjo ka in bende kiwuotho nikech idak Migori, iwuotho Migori, winjo ka jomoko wacho ni gavana yawo chenro mag dongruok manochako kod gavana mokalo. Dipo ni ma en adier koso en ana weche miwacho? Osiptende miwacho iyawogi, moko kuomgi wacho bende wachore ni gin moko manokotim e kinde mokalo to itiekogi makoro iyawogi. Ang'o manyalo bet ni mwandu kata chenro mag dongruok mosekete mwandu mag jopiny nyalo yware ahinya ma moko kuom gi chung' miluongo ni stalled projects? Ang'o matimore seche ma in office ni misefwenyo kata miseneno, kata ka ni in senator samoro ni wuotho bende ung'iyo gwenge mopogore opogore? Ang'o makelo yulo mag chenro mag dongruok ma ochaki munyo be nitie kata mana ikomenda ni okrum miyud ka samoro ringo modonjo kata mana bang' yiero machielo? Erokamano Bati. Adwa wacho ni e chik kendo e lony masani sirikal ochalo relay. Ne wachako sirikal mag gwenge kata mag jimbogi miluongo ni ugatuzi, ne wachako 2013, ne en mana mar jo-Migori no. Oringo jo-Migori oduogo chako wacho ni Zakaria Okoth Makobado chako tae mane relay no luor pap kendo igni 5 kagik 2022 to jo-Migori okoni koro nyakwar jamoko ine makau baton ni ringgo. Omiyo en adieri ni gik mitimo kata matimo sani kayudo manochaki en tich na munda tieki, kanitie manyien an bende achaka dhigo. Gima atimo gi sirikal gi osuptende makoro ang'iyo sani nitiere mana yudo koger, to pok nochaki, dwaro equipment, dwaro jotich, nitiere mane pok otieki mane matieko. Negine ongal kata ondamo mopogore opogore, to negin mwandu wa jo-Migori. Emomiyo ka ng'ato wacho ni Obado kata gavana mokadho noyawogi, samoro ne Olei Foundation kigero. An koro kama gike ni anta yawo dhodgi gitiyo nikech noger gi mondo giti. Ng'at machielo bende kochopo e thuolo ma obro biro mondo chopigo, ng'at machielo no kochopo en bende obro yarogi. Ing'eyo ni brogi kaka kadhi e referral kama koro sani akete kindana. Yes. Referral ne nitiere okane magere. To kineno gorofa magerore sani ane mayare. Kendo mane tich matimo nikech jopiny dwaro momedore. Kibiro kate Marungo ineno kane mamedo, Makegonga ne mamedo, Makalda ne mamedo, nikech ne gin tiere. Koro mane gima timo sani to gigo mamiyo wabedo gi project ma okorumo ma jopiny nochak ne jopiny to gikanyo gin gik mang'eny. Achiel kuomgi samoro pesa nyalo lal. Lala ma iyudo kane oket pesa ne project to ne olos project no mondo otigi pesa marom kamano. Koro gimiluongo ni management of that project okotiyo maber. Mago ne nyalo bedo kanyo. Achiel to ma koro sugu ahinya machandowa en ni wan kaka county governments wa pesa wawuok e agulu mar jo-Kenya miluongo ni National Treasury. Adwaro nyisi ni ne nitiere projects mane wachako mondo rume ikomenda mokadho. Moko poko rumo nyaka sani nikech pesa okuoge national government mabi.
pesa mawuok e national government kata samine na nyisi ok ma iko omenda 24 madhi 25 mowinjo watime. Yes. Nyocha wawuok e iko omenda 24 pesa mar June wayudo dwe mokalo, pesa mar mshahara gi projects mar June higa mokalo cha wayudo dwe mokalo, kose rumo kose lor pesa mobiro no. Yes. Nyo dwe mokalo dwe mar 7 onge mshahara mar jotich. Ngani jotich jatich ber gi mshahara chen hakine. Dwe mar 8 nyo onge mshahara. Wayudo barua kowuok e aguch jo Kenya ni pesa go chul go msach jotich. Kawa penjo kuma pesa mar maendeleo nitiere nikech nitiere projects mane podogo chonge gi karito pesa go. Okoni mano pod wariti pod ing'iyo kaka ipogo pesa e kind county gi national government. Wan koro watime ang'o rito e yo machuok gik madeko momiyo projects ok chopi en pesa no ok bi mapiyo kaka dwarore. Wan di wahero timo gigo mondo watie. Kibro neno report controller of budget kata auditor general kawacho ni yo ni county ni ne okotiyo gi pesa marom kama. An ba duoko ne gima na mpira magioro nago. Ginyiswa ni pesa inyalo tiyo go kapok oore. Saugi kapo pesa no pok otiyo to pok oore onge kaka inyalo tiyo kode. Mane duoko mwamiyogi to maduong'. Adwaro kwayo seneta marwa, adwa kwayo wajumbe mag National Assembly nikech wach pesa jo National Assembly otwere nigi ne ot mapogo pesa. Adwaro ni mondo ging'e ni achiel kuom tichegi en ni kombe mamoko ma jopiny nochuogo machalo president, machalo governor, machalo senator, machalo women rep, gin kombe jopiny. Komi kinde ni pogo pesa kik ing'i mana CDF. Inyalo ng'iyo CDF. CDF ok ng'iew ne ji yath ma ji thiedhorego. Seche ma ji otho e lwet gavana to kioro pesa. In be i contribute nego jogo kane inyalo res ngimagi. Emomiyo gin ema gitim mapiyo nikech wan ok wayal e bunge kuro. Gior pesa go mondo watigo tich madwarore mondo kik wabedi ni pesa ok obiro to koro wagwonyore mana gi pado. Waywago manodayo to ginomigi tich mar oro pesa e counties piyo. Erokamano Gavana, iwacho wach mar chulo jotich gi deko mar omenda. Kani donjo e telo higni 2 mokalo koro sani ni chako kod luoko gimiluongo ni payroll mar ng'eyo ni to gin jomage ma gin jotich adieri ma Migori mondo mwandu mag jopiny kik lal. Ma bende oluwore kod dwaro mar chik mag weche mag tayo omenda mag counties miluongo ni PFM kata omenda mag jopiny miluongo ni Public Finance Management Act. Madwaro ni mondo neni weche mag mwandu mag jopiny mokete lwet jatelo moro amora otiyo kaka dwarore. Luoko i county ma Migori ne fwenyo ni ang'o gini mane kelo pek kata manyalo miyo county ok ring e yo makare kotende kod weche mag pesa ma pono no nyalo lal kata manyalo bwasore madhi kuom joma ok gin jotich makare. Ka ne adonje office kaka governor ma Migori County ne wayudo ka Migori County nigi gope madongo ma kata kidonjo ni ng'iyo to bende gowi manobinde ni tichaka gi kanye. Iseneno kidonje kambi to en mana gowi lilo. King'iyo ka project to nitie gowi. Kidhi e kuma project no winjo bede to kinyal yudo ka project no dhi nyime to bo kinyal yudo kalatese mana nyiso kako chiwe to gi kaka gowi no bedo. Koro okawa kinde malach ahinya mondo wang'e ni gopegi to ne wagolo koa kanye to winjo watim gi nade. Bende pok watieko chulogi. Na yudo ka nitie gope mondika ni nitiere kanyo $1.9 billion mana mar gowi. To pesa mantiere to pesa matin molo mano. Koro nitiere kaka wasetemo chulo mwanyalo chulo. Koro mana achiel kuom gik mane nitiere ma kipenja ka ng'iyo ripode mag odita e thuolo mane nitie kinde kanyo gibene gipenjo ni tang'o momiyo pesa ne ok otiyo maber. Mago to notiyo i komenda kapod aonge ok adwa dondorago gi ng'ato to nokelo pek nyaka sani nitiere kata gope mibadhwa ma nyaka wachula. Nyalo nyisi mfano achiel. Nitiere ei goro ot ma governor dhi dake to gi ot ma deputy governor dhi dake
gore gigere morum kata gi headquarters ma Migori, ayudo ka nitiere gowi mar gore. Ok ogere mana gowi mar gore to ginono kaka igere. Gowi mokadho $94,000,000 mana mar gore. Sani agero headquarters, an nokadhi amanyo consultants mamoko mondo odhi ogore. An ogore gi department mar public works, jok machamo mshahara kanyo. So an agore kamano kendo igere. Koro in para e gowi mar gima pok oger, gima ne pod onge mar $94,000,000. Gi wakili turi, gi consultants turi, pod baro wiya makia kaka tim jogo. Kidhiye mar gero od gavana, awinjo ni ne wasetiyo gi pesa mar gero od gavana e gik mogor. Awinjo ni moko muki amanyo kuma mugi okaneno okadho $30,000,000 e stadium marwa makachacha. Design mana mar stadium kende gi jogo mochiwo pachi kako bedo design, pok wa implement design no, ibandhowa $54,000,000. Gin pesa madongo, gin pesa jopiny. Koro mago gik matek duoko to pod wanono kaka watim. So kiweyo mano, gik mane wito omenda mamoko bende ei Migori County, nibro yudo ni king'iyo kata e kar jotich ka, tibro yudo ni samoro nitiere jotich ma jomoko luongo ni ghost workers, kata mondik e yo makare, kata mondik mang'eny moloyo kaka dwarore, mato nyaka chul nikech koro gin jotich. Ibro yudo ni samoro wan kata gi jok mondik ni riembo nyamburko kama 180, nyamburko ailago e mwaongego, to ndik gi kanyo. Mane tich mane wuod ng'ato kata nyar ng'ato biro timo, to tije ailago onge, koro gin tiere kanyo nyaka chul gi mshahara. Ibro yudo ka nitiere ji manondik to donje gimoro machielo, ae to chako loki okele kamoro. Kure yo machuok inyalo yudo ka nitiere jotich mang'eny moloyo kaka dwarore, to gik ma ging'eyo ok gin gik mane dwaro sano. E area mar thieth, e area mar pi, e area mar purni onge ji. To area ma kawaida mang'eny ni to dhano turi. Dhano go be nyaka chul. An bende ne ok tich na biro yuare gi ji na riembo gi e tich. Mago bende mana jo Migori County manyaka ti kanyo. Mano ne ni garama. Nitiere ji ma bende ne ni mane payroll kanyo, to barua nitie mabandia, nitie mane payroll kanyo, to nosedar kate Kenya ka tiye pinje mamoko. Mago bende ne nitiere ei ripodego. Aya nitiere mana pesa ma bende niketa kete program to lala iya kanyo, en gimo maduona pesa mobedo mischanneled. Mago bende nitie kandarasi kata gimiluongo ni contract hewa. Mimi ni bati in to dhi ndika gik moko ni kelo gimoro e stoka kata yath moro, to yadhno to ne onge mondo chuli. So mago bende nitie kanyo. Mage gik magombo kendo atiyo matek mondo rum, mondo ka wuok to thoth pes jopiny odhi e keyo makonyo jopiny. Opara ni an governor mane orieyo tich, orito pes jopiny kendo jopiny oweyo ka pes gi otimo gik manenore kata gik makonyogi. Governor, nitiere wach motenore kod wach mar rieyo county, inya kotenore kod weche mag omenda, inya to sekta mar jotich. Aparo ni nitiere ng'ur moko ma samoro in bende isewinjo kaka jofwambo samoro waromo gi mathoth. Wanyalo romo godo to mai thuolo ma in be nyalo duoko jo Migori ma samoro onge kod ng'eyo gima timore ofisi ma de gier mondo ging'e. Ni ma itimo nikech ma to ma itimo nikech ma. Ng'uro osebet ni nitiere lokruok moko mosetim e telo mari kokalo e duol ma ng'iyo weche mag jotich mag county miluongo ni county public service board. Motenore kod weche mag wilo jotelo manyo tiyo wards mopogore opogore miluongo ni ward administrators. Omigi lemo machielo wacho ni redesignation ma jomoko kuom joma wuoyo wacho ni kata mwas chopo ne jofwambo wacho ni moko kuom gi wacho ni ok oterwa kuonde ma wan godo gi lony. Samoro ichuogo lemo moko mane onge chon, manyiso ni ma nyalo medo kwan omenda madhi e weche mag chudo mag jotich. Nikech kogol ng'ato kamoro to keti ofis moro machielo to kaw ng'ato ket kare, nyiso ni kwan mag jotich koro medore, in gi jotich ariyo kama ng'ato achiel nyalo timo. Ma be osechope e ng'eyo mari, to ang'o minyalo wacho ni okenge mage mitimo ma timo ma dipo ni en ber mar dongruok madhi ne japiny mondo chenro mag county ochop ne japiny e yo mayot, koso nitiere mana lokruok ma itimo
e wach moro. Japiny nyalo gombo ng'eyo ma mondo ging'e ni to jotich magen go gi kelo negi chenro mag dongruok koso nitiere wach moro. Erokamano Bati. Ang'eyo e lony e gik masomo mang'eny gi kendo ang'eyo e experience ni ji mang'eny ok ohero lokruok. Ji mang'eny ok ohero lokruok nikech lokruok miyo ibedo gi tatwe, ibedo gi buok ni to kumoterano bi otera kuma kare. Tiende ni ji nyaka resist change, nyaka gidhir gikoni gimoro biro kama wendo, we wakuong wanoni ane wasomi ane ni to gima wendo ni makori tera ni ani to ji ang'o madhi timore na kose ng'ato nigi chenro moro ni ogwa thicha oko wuoyo. Wan kaka sirikal mokwa ombulu mar jo Migori duto kaunti te. Adwaro singo ne jo Migori ni gimoro amora watimo mondo Migori County gi jo Migori County government oti maber, jo Migori County ma jodak kendo jok ma ni stakeholders ma Migori oyud service maber. Onge jatich moro amora e Migori County ma wan go gaginga kata ma wayuarego. Ang'eyo ni josiasa magin josem ma wapiem go to bro wacho ni wayuare gi ng'ato. Josiasa mawuoyo miwinjo mawacho, josiasa mawuoyo pod ok awuoyo ir jotich. Josiasa gote gin be gin gi CDF, gibe donge giwilo jotijgi, dak giwe mag gi sika kanyo. En ratiro ni wuon tich ema chano kaka jotich matiyo kanyo tiyo. Wuon tich ma nigi singo gi jopiny ni tijeni akawe thuolo marom kama adwa time kama. Koro wan emwang'eyo kendo wanono lony mag jotij waduto. Kane in ward admin to kendi isebedo ward admin, kata in sub county admin kendi isebedo, kata in director, wan gi ratiro mar ng'i aeto wachak wateri e idara machielo, kende wakwayi seche mwateri e idara machielo no kata e migao machielo mondo iti maber mana kaka itiyo, nikech Musachi cha wabiro teri go kuro, jip mwajiwe miluongo ni support mimiyo jatich bende wabiro teri go kuro. Ko idonje dondi mar jok magene 2027 mano to kendi dhi e keyo moro ma jogo ok bi konyi, gibiro tiyo kodi sani ketho nying sirikal masani ni sirikal masani ok ber kata watima ng'oto ok ber, to gitiyo kodi. Gin bende ka gidonje office nyaka gitimo mwatimoni. Gimiluongo ni redesignation, transfers and reassignments are normal e tich mora mora. Bank kata commercial bank emidhie, samoro ogoli Nairobi ka oteri koro itiyo Kisumu, o samoro oteri kumachielo. Gima duong' ni koteri kanyo ka in gi penjo moro to idhi tinono ir jatendi mi report gire kaka uwinjo iti, mane gima duong'. To ka ng'ato okeli e yuarruok moro, inyalo neno ni yuarruok gi sirikal, tiketho sa kata kinde ne jo Migori, iketho sa kata kinde ne jopiny kata ne familia mari. Omiana kwayo jok moyudo barupego gi kaw barupego. Ka uponi ng'ato yudo moro ma ng'ato wacho no winjo we tich to onge sababu, onge makosa moro, to abiana nati okelna wachno nakonye rito kanyo. To jok modonje siasa to wewa mos. Masingo mari governor en ni onge ng'ata ma biro gwetho oko kuom jok mo oyudo. Jok mineno ma omi barua ni report kama barupego nomol kabisa, kendo wan wawegi wadwaro ni report kuondego mondo giti kendo giti maber mana kaka gisebedo ka gitiyo kuonde moko. Konde kendo onge ng'at mora mora ma omany ni kata ni nitie aginga kata fuere moro ma ng'ato nigo kode. Giwe chiko itgi kuom josem manyien. Ing'eyo ni kidonje wach josem to wan ma wane tich ni inyalo marado kodwa ndi nikech koro ok mano tich. Ibiro kelo magi e tich, to ng'amo kelo magi e tich ano ka bikaw ng'uta ter ne jopiny ni ging'adi ne ni tich otama. In ma itamori tiyo ne jopiny to mi kumidhi tiyano, in ema ter ng'uti jopiny ong'adi. Ana onge ng'uta ariyo, ng'uta ni achiel
ene moting'o wiyani, ene madhi kode 2027, ene magoyo ofis 2032 kapod ng'uta ni nitie. Onge ng'ut madhi tero ne jopiny ong'adi ni ng'at moro dagi dhi tich to tich omiye. Be jo Migori ng'eny madwaro tich. Ka ok idwa tich kata ni mano chwanyi ahinya, in wuok ni kik iket e lweta. To ka omiya miya tich to koni ni oyo ni wuoge department ni dhi e department machielo titamori, an kora timang'o? Okay. Penjo maduong', gavana openjo ni en koro timang'o. Gavana, e ripode moko mwasebedo ka wayudo kawuok e moko kuom apise manikwana, achiel kuom gi en Auditor General kaachiel kod Controller of Budget, wacho ni Migori County en achiel kuom counties manitiere kod accounts mang'eny mag bengi. Chik yie dwaro ni mondo mi counties ti kod bengi kata bad agulu mar bengi mar Central Bank of Kenya ma ng'iyo kaka weche mag chudo, golo omenda, approvals timore kokalo IFMIS. Ang'o momiyo ma betie? Mokwongo adwaro nyisi ni onge chik moro amora ma Migori County oketho e yawo account. Onge chik moro amora ma Bungoma County miwacho ni mang'eny go oketho mar yawo account. Gima Auditor General gi Controller of Budget wacho, jogo duto wacho ni accounts go ng'eny ahinya manyalo miyo gi pek e nono ka pesa otiyo marach. Ing'eni yawo account en gimoro achiel. To tiyo marach gi pesa en gimoro mar ariyo minyalo nono miyud ni account cha to nitiere kaka itiyo kode gi pesa marach. Ang'eyo ni Auditor General kata Controller of Budget nigi pek nikech en gi jotich matin mar ng'iyo mano. Tadwaro nyisi gima timore. Kapok ing'isa gavana, riwgi wagima. Riwgi un kaka county, un be ma miyo pek nikech kuom ranyisi kibedo gi accounts mag banks 200 kuom ranyisi kata wach ni gin 50. Donge iparo ni ma nyalo kelo yot e rony kod omenda mag jopiny. Mana kaka Control of Budget gini ni kod tong. Kanye mabiro, gimomiyo napimo ni mano, aneno ka ikete e gazet kata ikete e mbaka mag TV ni nitie illegal accounts. Onge gima illegal. Kitimo gimoro ma illegal, police nitie ka mamaki amaka go pingo idhi. Isewinjo ka gimanyo ng'ato Migori kata Bungoma magidwa mako ni oyawo an account. Oyo. Gima timore, accounts mang'eny go, wayudo wan wawegi kaka sirikal masani. Wayudo ka sirikal ma Migori negi accounts already sama donje office 208. Wan wasemedo mana account gina about 12. Tadwa nyisi gima kelo accounts go. Wan gi facilities mag thieth ei Migori County, facilities mag thieth 157 kapok amede mwayawogi. Every facility oyawo a small account. Ineno facility inyalo yudo ka nitie facility kaka sani wan gotacho ei Central Sakwa kacha. Inyalo yudo ka wan gi facility miluongo ni Benga mwadhi yawo ei South Kanyamkago. Inyalo yudo ka wan gi facility aila manyocha wayawo kamoro ni Wangira Bose. Inyalo yudo ka nitiere facility manyien Mwache manyocha wayawo suna. Facilities go gibedo gaga account. E account magibedo gogo iluongo ni collection account. Japiny bro biro nitie pesa moro siling 50 michulo. Ok ting'e cash, okete entiere account kanyo. Nitiere gimoro matin mitimoga. E facility matin no inyalo dwar ng'iewo pamba. Inyalo dwaro timo gimoro ei gweng' kucho. Facility no ka waoro negi pesa, and pesa matindo siling 10,000, 20,000 tioro ne jok ma manage facility no. Oting'o committee ma manage to kendo oting'o staff in charge. Mage thoth mang'eny. Accounts ma significant man gi pesa manyalo badhi nono ni an pesa di tin maliche i Migori County. To moko dona ng'amo biro mokete pesa nyaka sirikal ma national government okelo gimoro miluongo ni SPA account, special purpose account. Mage mineno mwayawo. Koro ka ng'ato wacho ni nitie accounts 200 gi wiye ni mano richo. Ebo nyalo nono, ong'iyane ni richo mane, en bono nyalo nono ni to facilities go actually handle pesa marom nade. Adwa wacho ni richo to nyalo bedo ma dhano timo to kowuoge the number of accounts. To maduong',
nyocha sechiwo singo ni abro reduce to a number mapiny mondo bed practical. Igombo ni gibed adi? Okanyal wacho, maybe nus mano. Nus mar 208. Chieng' moro nabire Senate kaka senators oduonga. Koro gikona ni Machakos ni Machakos nigi accounts abich. Adhi apenjo Machakos kuro. Oginyal bedo gabich matiyo. Okay. Adwaro nyisi kata kikao departmental accounts. Department ka department in gi departments apar. Every department go nyaka bed gi account achiel margi mar impressed. Ki oro ne gi impress makoro gikao to gitimego. Ok inyal dhi kao gigo e Central Bank. So practically nyaka bed gi accounts moko to maduong'. Accounts nyaka bed matiyo gi pesa maber. Tiyo gi pesa maber emikwano. Ng'eny accounts to ok en gima lich. Aeto wan jo Migori waonge gi gimiluongo ni illegal account. Maka nitiere to jok moyaw gigo ema wacho no dhi omaki. Kata an anyalo oda ni mondo omakgi. En mana ni ging'eny, wan bende diwaher mondo waduogi piny mondo at least ka ng'iyogi kaka governor gin gik mang'iyorebo. Ng'iyorebo mano kizungu kubwa. Governor watieko thuolo marwa koro rumo. Penjo nitiere ka man godo ariyo kende tadwa ni mondo matin ne dakika achiel idwoknagi. Weche mag chwalo yien mani wacho ka osiptal moro ni Ongito maternity wacho ni nosechung chakre 2015 pok onekore. Osiptal moro no chak god kwer bathe no olwar piny pok no chier kama ne ochier no kama ne otiekie ma pod tiyo nyaka sani. Mar adek wach mar masira manotimore Migori ni golo singo kaka sirikal ni ubro daro joma nitiere dho ndara mondo giyud kama ginyalo jotie ma osechopo kanye matin dane dakika achiel gavana. Erokamano Ongito en facility manitiere North Kanyamkago. En facility maber mosebedo kanyo. Shida mwa sebedo go Ongito en mar pito ne waloso to gi staff housing nikech mondo staff odhi modake Ongito e kindwa gi wath Ongito kidhi kujo sebedo matek. En facility mwahero kendo wabro loso. En among the facilities en gothoro ma waketo pesa mondo gibed improved. Ang'eyo ni paro mawach to wuok kuom josiasa makanyo to mano kadwa donje. Mar ariyo mar god kwer kamiwacho god kwer we ikomenda masani wakete omenda mondo otim go gik moko. Ineno kalatese na ginintiere to okdang' ang'iye dakika achiel ma mondo ayud ni ang'o ma wachano ne god kwer. Aeto mogik seche ma awacho kapod ang'iyo wach god kwer nikech god kwer en level 3 hostel marwa Masuna West. Seche ma ang'iyo mar god kwer kanyo adwaro wacho ni wach mane mar golo ji e tie ndara mondo masira odogo piny. Ei Migori town masira to osedok piny. Adieri mantiere masira mane dho ndara ma Migori County odok piny nikech waketo kane wawinjore gi national government gi Kenya National Highways Authority waketo bumps. Koro mtokni kabiro to bede bumps. Nitiere jogo ma wa jagolo ga e tie ndara kendo wan gi askeche. To otek. Ing'eni gimiluongo ni chirni be wagero. Ting'eni japiny ok dwar bedo chien kocha nikech japiny en ng'at miluongo ni hustler cha. Odwaro ni obet obut kama ng'at manigi pesa e lwete. Thoth ji kidhi e chirni kiwuok ka Keroka Ikisi midhi nyaka Isbania kigo kona idhi Oyugis ji thoro biro mane tie ndara nikech jong'iepo ni kanyo. Aba kwayo jong'iepo ni ayuru ng'iepo kuchung' e chuny ndara. Un bende we udhi e chirni mwagero gi ung'iep kuro ka un kuro. Gavana thuolo emo ng'adowa. An daero mondo wamed go mbaka kata kamano thuolo ng'adowa. Wabro manyo odiochieng' machielo kendo mondo wang'ie mowach sani chenro magi kod mamoko bende mabiro nyuolore. Erokamano nyako mido thuolo mar biro e Ratile Ramogi TV. Ilero moko mane jopiny nitiere godo koda to kata mane penjo wuokie. Geno en ni chenro gi bro dhi kare nyako Ramogi kaka osing kod gavana mar neno ni lokruok obedo e kaunti ma otelo ne gi thuolo ni. Kao kamano in bende mikao thuolo mari kendo ikete Ramogi TV poch gi pak kuom kete Ratile. Nyinge en George Bati oriti masane. Erokamano George. Erokamano
Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya